Yes, Karoli. Inano eco levy, taxes, nitie tax minyalo kel to spark consumption, mondo ji oti gi gimoro. To moko inyalo kel mondo ji kik ti gi gimoro. Eco levy ni idwa ni o discourage use of plastics. Mano is the main reason behind it. Gimomiyo plastic dong nwase ban Kenya. To plastic pod nitie. Koro ikelo tax ni mondo manufacturers these other people or package gige gi differently. Inya paro ndalo moko Kongo niketo nyake plastic. To no wach ni koro igole plastic ikete chupa. Gima important eni o ikele nikech ang'o. To sami ikele no transition to dhitimre nade. Mondo kata kidhi e duka sani mkate king'iewo Elliot okum gi plastic. Donge ineno en gi kalatase mo machon cha. Koro idwa ni mkate te oum kamano. Mane purpose mar gini to reduce use of plastics as yani en gima makoro mar konyo mazingira, but nikech odhi affect jobs industries nyaka ne kaka gine nyaka kata kane EABL owacho ni Kongo nyaka koro tere chupe. Ngeni EABL kende mane loso chupe, Keroche gini ne onge chupe, UDV gini ne onge chupe, Distel gini ne onge chupe, kambi achiel kende mane loso chupe ma Kongo. Koro no migi time. Anya paro Tabitha gini no biri ofiswa. Mwa wacho ni okay, plastic Kongo kubikete plastic, lakini wamiyo wig ni ariyo. Ma Keroche no dhi moka akeni billion adi from Barclays mo loso plant mare ma loso chupa. Koro mago are the details ma I hope ni CS Mbadi will bring to us. Samokelo gini. Yeah, nikech gino we understand okay and to discourage use of plastics. Emo mikelo eco levy. Yeah. But koro kidwa ni Coca-Cola utimana gi Kanska. Wadwa ng'e ni Coca-Cola will make the transition after how long to be bro dhimbela, what will happen? Magi gik makoro nyako explain to us. To mheshimiwa bendi wone odhi yudo thuolo mar lero ne jopiny ni mar kae ke wacho mkati. Mkati sani ka en siling 65 mano gram 400. Ka eco levy ni okete mochako tich. Ka ng'e ni kila chiel mar plastic no bendi chago pesa di. Odhi kelo medruok enengo makati gi siling 9. Tiende ni order discourage jopiny mondo mi kik ti gi plastic, koso jopiny kik nyiew makati. Ere kaka japiny dhi bedo gi thuolo mar pogo gigi nikech kopogore gi mano nitie mauta bende mantiere karka. Mkati dhi bedo gram 400, mano iwacho ni koko chopo family bread maduong' cha, koro nitie mar Buffalo ni kama nitiere grams 400. Ko dhi bedo siling 74. Tiende nang'o ne japiny? Iwacho ni kik giti gi plastic, to plastic mitiyo kaka packaging kama chal karkae. Ing'eyo okapar ni kiwuok e plastic ti dhie kalatas kaka Elliot. Elliot ing'eni beche ni piny moingo mar Festive. To Festive niga gi plastic. True or not true? Kamano. Why? Anachamo ga Elliot nikech it is a lighter bread. Ing'eni nitiere ga taxes moko kaka kidhi England sani. Nitie sugar tax to discourage people from consuming tax. Ma soft drinks, gimoro chocolates, nitie sugar tax. Nikech diabetes inyoji, nitie gik mabiro mang'eny kichamo sukari mang'eny. Koro there's another brand of tax on it. To gima Ministry of Finance nyaka nyiswa ni ka gidwa ni mo igolo kaka mo mitedo gocha deep fry cha. Koro igole plastic cha. Idhi kete ang'o? Iwinjo. To gimi idhi kete no bei bo medre koso bei bo dok piny. To industry nigi thuolo maromo nade mondo gi make the transition. Magi gik manyaka gi explain. Kok gi explain to misinformation bro biro. To ma bende dhi yudo thuolo ma chopo ne japiny nikech koso sani en mana chik mika utitera. Mano koro tij sirikal. Gi tij bunge kaka samiloso law mondo gi explain gigo ma watim analysis. Ma wang'e ni ko move from here to here. Bottle achiel mar Fanta bro bedo kama. Buffalo achiel bro romo ka. Mano gima koro nyaka bedo oko in the open. Ma koko timore to jopiny ng'ato bro nyisa jopiny ni bech mkate dhi lokore diriyo. To ji dhi anda.